kendo ka norwake gi sironyo kod johera mage. Oduol wacho ni pod ok oyudo thuolo mar loso kod jatende ma en gavana. Kane oloso gi dhano makwar, Oduol wacho ni oikore mar dhi nyime kod ajenda mar tiyo kanyakla kod gavana e yore mag singo mane gigolo e kinde mag campaign. Obado akang'eyo ni ka in gi duond jalup gavana ma Siaya inyalo miwago achiel kachiel. Aparo ni wan gi ng'ikruok matin ka wayude to wabiro miyi. Oduol oduogo. Siaya ka baba. Lweny makagi kacha gi ywaruok osebedo ka nitiere mathoth mokalo Fred. Kaunti ma Siaya jopiny chandore. Aparo ni bedo ni Oduol oduogo en gima ber. Chien kacha nchana aneno kaida dhoge gi achiel kuom ute mag fwambo to nokono temo gocho ne gavana ma Siaya James Orengo to Mark Simbe. To nchana okono dok e ground mano ochopo. Gima koro nego be ni Oduol timo ni Oduol be koro nyaka kwe wiye. Nyaka ong'e ni Orengo e gavana. Kuom sani nyaka ong'e ni kaka ncha Senate obodho e lwet Senate kwa impeachment, koro nyaka oket Siaya kata development ma Siaya malo, to mae okeno Oduol kende. Mae bende koro nyaka gavana James Orengo bende nyaka koro mi thuolo kaka ginyalo tiyo kanyakla, nikech ing'eyo ni aparo ni gima notimore Siaya ber nikech owegi magi gore magi no ka gima goruok nyalo kelo onge. Ncha ne ok otheg gi chon. Koro aparo ni samoro lweny bende ber ma ok theg piyo. Iwe ji gore mane ng'ama koro tek. Koro gigore ma gin duto gichak giduogi gikie pap, koro giywe matek, gigamo mana muya. Koro aparo ni en sama koro nego bene gimiyo dongruok mar Siaya mbele. Senator Gavana Orengo koro nyalo duogo piny mondo omo Oduol kama ntiere, nikech Oduol ose bedo reduced to proper size mare kama ntiere moromore go kaka deputy governor, mondo mi Orengo thuolo bende mar tayo governor, nikech bang' higa 5 jopiny biro penjo, jopiny ok bing'e ni sirikal ne mar Orengo Oduol ne deputy, mondo mi ging'ini to ere kaka koro ginyalo duoko ywaruok mane ntiere no orum, mondo gikaw weche mag dongruok mag Siaya ket mbele, nikech japiny ok odich gi dongruok mane kind ji ariyo gi. Japiny odich gi ni ere kaka ginyalo yudo chiemo mesa. Victor, ncha na wuothe gweng jumbe 2 mokalo. King'iyo kata mana cham ncha ne iwacho no miji fertilizer ni. Koro gweng adire mantiere ni keyo madhi bedo mar higa dhi bedo manok kabisa. Cham richo e gweng. Ok chal gi higni moko mosebeto. Ntiere kuonde ma chieng' ncha no odwa diyo cham. Miyudo ni cham ma ji nigo ni ok dhi chopo kata mane opon. Ka cham ni pod ok orumo. Koro aparo ni sani onego bed ni maino mar gi mathoth koro giket ere kaka inyalo lok ngima jo Siaya, nikech mane gima jo Siaya odich godo. Jei bo nyang'e ni ma kaunti mari nya sebedo ka seche manyan bono nya temo ng'ena na kuonde ma ji goe mbaka buche moko mag solo parogi kaka weche ringo. To bende koro Oduol nyo nitiere kanye per gi kaka ne onjako lak bang' kane senator gole obuodho e obadho mar gino mar impeachment ni. Ji osebedo ka meda achiel ki meda achiel to wacho na reo. Siaya kaunti pod chwer. Ng'amo nego bed ni manyo wadgi kin gavana gi jalupne. Jo Siaya nosego kura. Ano miyo gavana James Bobo Orengo nafas mar bedo gavana to gi William Oduol jalupne. Oduol nyicha nitiere weche ma Senate no chwe orese modoki ofis. Gima duong' en ni jo Siaya oyudo dongruok mane gigone ji ariyo gi kura. Budget ma Siaya nyicha neno en budget malach, en budget ma onego bed ni county assembly osegoye mbaka kendo kalo mondo mi japiny mane Siaya deye to gi kwere, joma dongo to koda nyithindo mane Siaya mondo giyudie nafas mar maendeleo. Higni mang'eny Siaya osekwan kaka counties ma ber mar loch gwenge kata devolution poko nene. Ok apar ni sani esa mar bedo ni koro pod ji dwa yware. VOJ anyalo paro ne jo neno wa gi jo winjowa ni nyaka ne serikal mar James Bobo Orengo donjie tich, apano giseketo atua maber e weche mag pur, makata juma mokalo nya neno ka waziri mar weche mag
pur waziri Kokoth nyo pogo weche ne nitie puonj moro weche mag bel bathe kanyo bende yande moko no mi jopur mag rech nyithi rech tingni yande osekel mar puro ne jopiny bei odok piny nyineno ka jopuonj ECD osendiki permanent jopuonj 600 apani direction ma Siaya kao ber makoko ok dwarore sani Fred ni kwadhi ga budho kamoro tingeni anto lweta ok bupa ahinya to kao mona chung na dwago koko ewi mesa to kona no mera wuod sa kwa peso luoro koko bed mos tabet piny mos maendeleo bendo luoro koko so kindo duol gi orengo ging'e ni ng'ama nondiko gi tich gin jopiny tich ne jopiny e malich erokamano eche slogan maru chan manecha nyalore nyalore koro kata koko nitiere kata yor nitiere nyalo ni jogi nyalo dugore kanyakla mondo gitine dwach japiny nyalore kendo nyineno kata ka lek Kanyaboli ma bende wasewacho wachne ka chief officer mar water environment and sanitation osiepna Walter Jaramogi Walter Kelo nyose wacho ni nitiere kambi moro mawuok piny mar Israel moseyie kendo gitimo public participation gi jopiny maka jopiny oyie to kambi ni biro donjo biro konyo lek Kanyaboli kendo weche mag rech gi weche mag pur bro dhi mbele maber so nyalore apa nye kata mana lendo mar public participation no sego chapa kawuono ni endi jomadongo sawo ng'ado wakaendi to kata kamano weche mag jopiny pontie kama ng'eny okubado wacho ne clip chande no mondo wane kaka jadolo erokamano nyo kwero jo siasa mondo kone gini ting ni elwetgi Raila afanye maandamano na jioni alale kwake Karen badala ya kulala kwa sel. Kama amefanya makosa na nyinyi ndio serikali, si mumkamate. Kwani mimi nikifanya makosa si nitakamatwa? Na mimi nitamalizia hapo na muikunywe hiyo dawa hata ikiwa chungu. Ubado di yue gi chien matin chal ka gima okume watia di yue gi chien ok mbele ok nyime ntiere kama ne oicho jotelo manyocho pokanyo kamutingo Kipchumba Murkomen jatend migao mochung weche mag wuothe pachoka governor ma Nairobi kod jotelo mamoko manyo wacho ni adiri makende en piny to tek oganda jo Kenya gonyore gi pado ground opogore gi kinde mag campaign cha kanongiso ni duokuru wach ne jatend piny Kenya Dr. William Ruto ni mega ka jopiny wacho kaka duond